Moko jokanyo e riwruog jotich e wat ma Mombasa KPA jowuok chung mosuo gi jagoro mar riwruogno Simon Sang e wi paro mar dwaro ni jotijego mag wat ma Mombasa obag ng'anyo e dweni mar 10. Kane giloso gi jofwamb weche, jotijego kotelne kod jalup jagoro Suleiman Owuor koni jatendgi oserem keto e tim moko kuom winjruoge manyocha giketo moting'o mano mar 2025-27. Koro gidwa ni jagorono ogwe tao to chutho ni mar moko kuom midhieche moluongo ne ng'anyo moting'o kuma mar thieth mag jotich en owuon ema ne okete koke kachiel kod tend wath ma Mombasa. Saa hii CBA ya 2024-2027 imekwama. Hati yeye pia anauliza kwamba kwa nini hiyo kitu imekaa mpaka saa hii ni 2025. Surely ni sisi tumuulize ama mwandishi tuulize sisi? Yeye tumuulize. Kama angekuwa na interest ya wafanyikazi hatungetuweka kwa medical ambaye inatuua. Kama angekuwa na interest ya wafanyikazi